Wood Game Karari to wacho ni samoro yudo kantiere sola moko matiyo gi teko mar chieng' matin to mi teko mang'eny. Samoro yudo kantie sama nitie luoch. Chieng' bedo matin to nitie sola makata rieny mana matin to osemako. Ere kaka ng'ato ng'eyo kit sola inagi? Koro saminyiewo mano entie e panels. Panel ka ema kaka nawacho en ema oywayo ni chieng' to loko ni godo e stima. Koro sami dhi ng'iyo mano bobedo matek kuom oganda ng'eye kama. Lakini kidhi e kambi madwaro bedo gi ndalo mabro mi warranty nyaka ging'i mago to king'iyo kembe makao chudo mos ng'eny gi ibo yudo ni ging'iyo panel mabecho nikech ging'e ni sama ok iyudo mach ok ibi chudo. Sama chieng' tin to ibro manyo alternative. Lakini gima bende anyalo nyise ni ng'eny panels mawuok sani gin panels ma mako chieng' kata kapok owuok maber. Chakre sa 12 okinyi tiyudo ka osechako mako ni mach. Lakini be gima nyaka nyis oganda ni panels bende nitie mana kaka nawacho gi betari nitie moko ma nosetigo to chako losi. Koro sama osetigo to chako lose tidhi tiyudo ng'ato koketo e mbele dukane to nyisi ni mae 400 watts tinyiewe kanyo. Tibo yudo ni karo lose en mana 50 kata 100 watts. To nikech en gima ok ine gi wang' nyaka ibed ka in technician to nyaka ibed gi gima ipimo godo mach madonjo. E king'eyo ni mae en gima owach cha. Koro panels mawuok sani to becho en mana ni gima hinyo ji en ji nyiew refurbished mang'eny moingo molos maler. Koro aero kaka wacho ni ntiere wang' manyaka ing'iye godo nyaka ibed jalony e wechegi. Koro japiny ma kawaida no dhi adhiya no dwa ng'iyo sola. Koro nyiso ni nyaka bed ni ng'ato wuoyo gi jok mantiere kod lony kapok odhi mondo mi kik okawa gimoro amora. Bro konye kabisa. Jaruso jamano iluongo ni Green Army Chief mar Gor Mahia 001 wacho ni entiere dala nyaka sani otiyo gi sola sama wuoyo ni kae to jaro nyisa ni dala ne otiyo gi sola na penja en sola maber nyalo kawo pesa di kama matiyo nyaka gi fridge mondo make fridge ne kik bed kod ng'ikruok e tiyo mare kae to kiduoko penjo no bende med kanyo kiduoke ni to bende nitiere sola Green mar Gor bonya yudo mani kichingeni Army Chief mar Gor Mahia ni en gino ni Green Army Chief en nyaka kijiko en gima green odwa ni pinyis ne ka be ntiere sola green monyalo keto man maralum mabeno nyaka kete od ni mos na jaro kabisa ageni otayo wa maber mokwongo kaka na chako kawacho ni sola ber kinyiewo ka ing'iyo gik ma in godo e ot. Koro nengo gibiro kopogore. Nitie kidwaro tiyo gi fridge ni chakre siling 1,180 kuom joma nigi fridge gi TV maybe 40 inch and above. Ibro yudo sola manyalo tayi maber. Koro chakre siling 1,180 kadhi malo inyalo chako tiyo gi sola madhiro ni fridge. Lakini fridge no be nyaka ing'e ni rom nade nikech nitie gima iluongo ni wattage. Gima ber ni sani bende electronics wuok ka ing'iyo wattage no kabisa. King'iyo fridge machon ninya yudo ni fridge matin tiyo gi kata 500 watts. Sani ng'eny fridge yudo ka tiyo gi 40, 80, 120 watts. Kodhi ahinya to 160 watts. Koro jaro chakre siling 1,180 inyalo yudo madhiro ni fridge. Mar loke kala ma Gor Mahia mano to wanyalo neno kaka watiyo gi sticker. Oket sticker mar Gor. Oket sticker mar Gor. Elisha Ochola kantie Mombasa to wacho kanyo ni en